Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Luo kitwa gi timbewa, Joluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelone kacha Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wakelone chenro machalo kaka duond onagi. Ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watwak kodgi kanyisowa ni to ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o ma bende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ma en duond onagi. Nonya koram gajuang kamora mora miti Kisumu adhigo kata mbaka kacha kendo godhi nyiswa ni to okenge mage mabende oseketo mana ne jodak ma Railway Ward obedo kaachiel kod ngima makare chutho to arita kwe sama bende koro odo ka bende nek ma oyae kaachiel kod monj ma bende koro timore boma ma Kisumu County koram gajuang kaachiel kod bende rally ma kacha ma tarik 31 bende wadhigo mbaka nyiswa ni to ikruok mare chalo nade kamora mora mitiere kete mana Chuny Onagi TV luwe Facebook pages magwa Chuny Onagi TV TikTok Chuny Onagi TV then subscribe YouTube channel maroma Chuny Onagi TV kama tai channel enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 wachako channel yeno machalo koda kamandi mheshimiwa sebudho ano ka siasa tiru maber kabisa watemo utemo Bosaja piny ni to ichiw nade gi Railway Ward. Erokamano ne jomo winjowa jo Chuny Onagi TV arwako chenro ma kawuono kendo ago mos Steve onego bino chako saa 4 to dich mok nyal geng' wachako late matin but ago mos arwako chenro wapuonjre wawinj gik matimre especially Kisumu County mos so Railways Ward. Erokamano yo area ma Mamba cha be ni kari era mama nitie part moro ma kidhi pap mar club cha nitie Kaloleni Shauri Moyo dara nopogowa kada nopogowa kwa biro kamani koro side makoni Manyala Rabs mane Railways ng'ato nochwa dimbo kanyo motho nen agumos nen wuod former MP Mama Tungu
were nochwade kanyo gi jodimbo ba otho wago mos. But of late insecurity Kisumu osebedo malo ahinya e weche dimbogo. Samoro ikele gi kijande bende kijande ng'eny tije onge, koro giyudo ni gineno jok ma kakitimo kamano ko ma isimo timo ang'o, akoneno bodhi uso. But samoro gima kelo gin samoro kuonde ma ng'eny gi tache otho, koro giepo gidhi kuonde ma tache osim ema gigoe ji. Koro ka an area ma railways nitie parts moko motho, to ing'e nitie tache moko manoketnwa gi RIREC ma national government ma en office MP. Koro mago be wasewuoyo gi MP mondo okonywa kinya los moko. Ma en adieri ni Kisumu kuonde moko mudho. Kuonde moko mudho, mano adieri makende, kuonde moko mudho. Then one wachung floodlights kaka county. Kata sama wuoyeni nitie, in fact an e ng'ama koro osekelo floodlight mang'eny Railways Ward nyaka ne MC wach MC chakre. Kaka nyalo mi example, kidhi Jua Kali sani almost wan gi floodlights 7 matiyo. 7 matiyo. Kidhi kata Bunga Pabuda ne tie floodlight ne onge ne mwakelo. Kidhi St Paul malo dispensary ne onge floodlight wakelo. Then tie floodlights mabendo tho, githo kabisa. As we speak, dijua kada location maloso floodlight. Mara bang' tie joma tiyo Bunga Junction. No osechako Bunga Junction masane ta aliel. Onego bende kwa kanyo to gidhi Emmaus, kage Emmaus gidhi Opija, kage Kupija to gidhi kamoro tie Butka Lois ka Boidom. Joma ong'ere ka Boidom mano bende tho. Then dhiro Manyara Raps be maro tho. Mana location mokwongo mar maintenance of floodlight. As we speak nyora achiel noselos. Koro wadong almost 4 monego bende loso kendo kaka county. Roughly floodlights gi bechgi kata maintenance magi en pesa mogwa. En pesa mogwa. Koro ting'eni gima japiny nyaka ng'e, gimoro amora miso mar county nyaka kete budget kaowa nia. Then procurement moro biro iluongo ni IGP ni jomane pod kia. Koro iyudo ka procurement obudho magi mane wakalo budget last year dwe mar 6 sama wuoyini kode kobedo implemented. Makata na tache gonono be noselos. But wawuoyo nyaka office MP mondo bende monoketwa mamalo mek jorireka bende los ge jowagi be machodo wechegi. Ine jonjoregi machodo weche mek light gi. Gidwaro mondo kamoro bed mudho. Aneno ka kuonde moko jomoko ketoga lights moko mag solar to gimbe gitiyo maber. Dong'e seche mose kwase propose budget floodlight monego ket, to is up to the ka jogi nego kacha nikech lightning jodak yuwa kacha ne bwana wan gine marach to in gi location moro kata mar dhi loso gimoro kanyo kinyalo ng'wenyo budget ne tikele kon emergency fund. Ing'ene budget mar county en gimiloso once a year. To emergency funds mar county kendo ok en about en wach floodlight, en about mana ka pi otero ji kamoro kowang' ang'o. So emergency mar opogre masa moro hinyowa. Koro kwanyalo kedo mana kiti moro be en part of emergency no kaka lights gi onego bed, koro onego gibed emergency. To japinyo penjo ni ng'eni emergency en gima buogo ji, to mar tayo ok en gima buogo ji nikech ji onge tache gi sometimes gibotho. Koro onego waketa fund moro mochung' mana loso techegi. Although wakedo gi samoro pesa tin ema koro hinyo, iyudo ka samoro ward imiyo allocation mar 20 million. Allocation mar 20 million ni en mochung' ECD, en mochung' ndara, en mochung' gik matimre go te e ward. Obunga ni e ward ni. Obunga ni e ward no. Obunga kanyo jodak mobunga kanyo no ng'anyo ni polise magato ok tine gi maber e yono makare. Nek moko no wuok kanyo. Steve, ng'ene police e national government. Apa ni ng'e role mar county. Don kuro in kaka wan ng'eni gima wanyalo timo but ok anyalo timo oversight police. I don't oversight police. Police ng'ama nyalo oversight en MP marwa. Jodak mari ne yuak kacha cha ni nitiere njore matimore kacha. To kata ka gisetero yuak ne obila monongo be ni konyogi na achiel 2 3 okonygi. An gima nyalo timo en ni kane abijo mano tadhi awuoyo gi polise mana koro as a area MCA. But the right person monego bed timo action ma national security nitie buoye en MP kadi beng'e mano.
One mar tiji county is limited. Sikito ok obedo devolve. So kada the match manyalo go koko. To koko anyaka watem na petition ni MP ma which I did. Na so MP ni wan gi issues obunga ka jowagi jo piny wacho ni ka mako gitero janjore ti weyo. Maen adier. Ingeji wacha piny wacho ngiso ni adier. So I aparo no ka action. Masado no ka sani okwe matin. But no wacho ni ka kilokre koro wabo dhi nyaka game pino mondo koro wagol gi mondo omiwa jomoko motimo nade mondo kel kanyo mondo nikech kokeli mondo dija piny nyaka winji dwaro japiny be gima japiny wacho nikech gik matimore e piny ka ground jopiny gi mung'eyo nikech koro mudhiambo ng'ani ine jirande so seche mochiwo information go to information go bedo ni samoro itiyo go maber. In gi MP mari utiyo maber. Kabisa. Winjruok nitie. Kabisa 100%. Ingeno wanyisi koyieru kabisa to oyiere MP ni role ne in kaka MC ni role ni ang'o mi oyware gi MP ni in ng'e role ni en ma kumidhi kumigi an mara kisekalo kikala role mara gi kikalo kiwuka kaka MC ma Kisumu County tikala wasi matin kama kanye magiki to mbunge marwa chakre ka nyaka Nairobi nyaka Mombasa. Jandika non kodi ka ne wacho ni the loss kacha maber kabisa. Aneno ka tich tiyore ka. Mar ariyo bende ne wacho ni udhi temo matek mondo miyo tije mag kware mabende neno go ji mondo chung. To kod fencing mar alwora no usechopo godo kanyo. Gima nochimo mokwongo kech asingisi ni gi sirikal ten procurement. Seche mano wuocha ne budget mar 2025-26 ne dhi mbele. So there's no way minya time. Koro budget midhi kete en ma 2026-2027. Onyo bedo captured. But chungo to ne ngima en action, administration action mane governor no setimo. Ni kik timre nade? Kik kuny maram kanyo. Bonzi nyaka jopiny makanyo. Kik uyie mondo kuny maram, kech gin meguso maram no. So far gisewinjo kech en gima osehinyo ji. Gibekse no litne. Koro so far ober. Nan gi bedo gi joto mopogore to achiel kuom jogo kata japiny wacho ni MCAs ma Kisumu County uwero kwaya matimo ujo kwaya. An gi ng'eya ing'e gima jomoko samoro jopiny kia goruok executive ok ng'isi ne ekutimo oversight nyoti ma ng'iso gavana ni ng'ani ok wadwa tiyo marach ka gavana ok otimo action koro wagole. Ing'e no believe ka chon jok ma ka ji odhi assembly to jegore ng'ato mako sati eko ne timo oversight. Tinde ji riek itimo diplomats ka nitie issue monego discuss to bedo piny to discuss kaka sani ne wan gi issue maybe mar revenue ng'eni wayudo mapiny zaidi no so gavana ne revenue mar wan piny to pesa lal mana ir jowa matiyogi ne wa form giluongo nado committee marango wach revenue by next week wadhi table report. Koro ipane no wadhi wagore mondo wang'isi oganda gavana usuru. Koro wasewuotho sani and I'm part of that ad hoc committee by the way. Gino fwenyo karang'o ma koro uchako losene? An wafwenye chon to ing'eni gima dili gi pesa ikawo time maber butim thuolo maber. So wase run now for now 3 months waseyudo kuma loopholes nitie wadhi table report next week assembly mondo members otimana de adopt. Koro will be up to the governor mondo implement recommendation mwagolo mondo wayud pesa maber mwanyalo loso go floodlights mwanyalo loso go drainage masa moro thagowa mwanyalo timo gang'o kech pesa be ka onge to budget meno wakalo ni budget is just a book manyiso ni mae gik ma achiel kuom samoro bende gino mathiri mondo miyo ikel dongruok ma jo railways be samoro dwaro nikech ok yud kony koya malo kacha dong'en kwasekalo budget to wakalo budget ing'en budget is a paper koro kobedo implemented ekikwane to mondo bed implemented nyaka wabed gi pesa moromo. Tido ga our own source revenue ne piny wa project 3.6 billion wado 1.5 a deficit of almost 1.1 to choko to ichoko don't okay jo uso jo hala ma Kisumu to choko pesa jo hala temo to one problem ni jo moko bokunyo bur koro ene bur mok pong manyiso ni roughly ka onge kuo no to unyalo kalo gino like in fact roughly ka kuo onge Kisumu County wanyalo choko more than 4 billion. Yes. To madonjo ten 1.5 billion. Yes, we speak I know all the donjo but nyaka the reason why there's a problem sama wuoyini ang'en ka financial room mar mudweni wanyalo kata gimoro 1.8 1.9
Mangiso no improve. Mangiso no ka team vision maber, onya do revenue maber. To nikech report pok obedo tebot, gima pok obedo tebot kuwe mang'eny. Awe kanyo. Manyiso ni kuo nitie Kisumu County. Opek. Jok mo wen gi role mar choko no ushuru. Gi keto kora mang'eny ahinya. Sana. Yudo ka samoro studio nini. Wano gbenchu kala license 20,000 ama 50,000. Si wuoyo kodgi chulo kata 7 ama 6. Kore moko. Kore no anda charge no. Kore mayenyo ji. To jowe matimo ok ni johala. Jowe matimo dongien ke ka wacho nyaka chul 10,000 kinyal do nyaka chula. Kaza wacho na kichul 10 chul 6 timia 4. Dong wiyen jitengi matek. Koro mane mo timo dina ngena bo ka time matek mang'eny. To udhi kelo nyaka tension be. Kata mone kumito jomoko bwogo ni udhi tho. Wan ng'ema wuotho kwa tho. Kata gibwogo na tho ko bwogo. Koro gina wan joma wuotho ko tho. Ng'ama bwogo. Dong seche mitimo gina nene. Jomoko wacho na gimutimo no live wire. Kik wuotho town ka. Dong sana nitie studio. Japiny ma wacho kose jotelo moko. Jok mabedo jok matimo makosa gi. Dong seche mimulo gimulo wire ni. Koro gibwogo to wang'e na either atho to county mondo oyud kaka nyalo gerre. Wabed gi ndachni, drainage system obed maber, wabed gi security light, nikech ka pesa onge. Ing'eni wasechopo situation waya wanyisi Steve. Ma onge contract madwa tiyo county. Gimiyo kodwa tiyo county, ok chule. To japiny mini to ng'eni gimukete budget, kata kona kokete bridge 6 million to kotim MCO cham. To yani sa implementation opogre, one propose budget, wakalo budget no kamano. Jomage matimo implementation dong executive. To japiny koneno ko tim gino to ene budget. Na MC no kero 6 million kata bridge to ochamo. Ya nikech japiny to wacho no ochamo. Koro samoro joka be tim procurement, nikech gineno ka koro pesa tin, deficit tin. Maka gino procurement ogenya chulo jogi. Koro gidelay to bisa sakal. Koro kwa ido pesa moromo. Mana within, mana pesa moyo kata ni medo shuru ng'ato. Mana marwa machiko wacho mono waloso ni Financial Act mana mwana goni ema iro wane moketo loopholes mang'eny miyo kwa pesa maber ok ni dhi med japiny ni koro wuok singa para ma 30 bede 50 mana 30 no samoro 50 ne mok chop. So mano kwa timo maber to gik moko timre kata samo wuoyi nindo ka dhi obunga ka wan ge wire bridge ni waketo ni almost 6 million osedhi procurement. In fact procurement ok eno tiyo wan ma joma dwa bido onge Gidero ng'ato wacho ni kone 6 million to dhi lal. Koro kenja winjo ni giyudo ng'ato. Koro I hope ni wang'e jobunga ni hope ni conduct obiro odhi tero gi bridge no mondo lose mondo tuono rum. Koro gima inyowa en pesa. Ema delay procurement. Koro joka bitiwo kod wiwa. Ok delay procurement gin pesa but kwanya yudo pesa to gik moko botimo maber. Ero kama manyiso nu kaka MCs unu tiyo tiju maber. Kaka chik dwaro. To ko jono tiyo maber en mondo ne kwa gora assembly. Iyo ina mada peji maka mondo watigo kache. Wacho ni ung'enu ne mutayo tend Kisumu County. In kaka MC Marelo Ward. Beneno ka bende samoro executive kata mana telo maduong' mar governor. Beneno ka tich ne otiyo tijno maber ma samoro bende chopo ni Railway Ward. Kose gi concentrate mane town. Ing'eni ward ni mondo tich otire in we nyaka fight matek. Ok bido mondo governor ong'e ni tita moto railways mokti ka in ming'eyo. So is upon you mondo ket priority make mbele. Ni pesa moyudo matisni kata pesa michiwo allocation matisni priority make wagin mage. Governor do nyalo amua neno kata 20 million ogero kata hospital. Teng'eni maybe dwaro mar jo railways hospital nyalo bedo part of it, but nitie moro more pressing than hospital donga mano. Kicho hospital kigero to kanyo mudho. Maizo ni ka gotieno itong'e kinyi chiedhe. Koro afadhali konye mondo kik tong'e mondo kelo kuma ichiedhe bang'e. Koro mago gigi luongo ni public participation. Seche mitloso budget, japiny dhi public participation to giwacho gima gidwaro mag then kose bukwendo bedo wang'iyo ni japiny wacho ma to pesa ma wan go award in 20 million. Ibalance japiny wacho gima chopo nyaka over 100 million by the way. Kata karu kaini, karu kuma won gi studio ni.
one oseketwa nyicho kere budget financial in pali participation mokalo udwaro fra light. And by the way ober ga dien nikech ka osebedo bide maduong'. Kwa sababu nyati mojo moko interview gotieno tidayogi to in MC to an MC to be kakara koro adhi consider seche ma obiro assembly cha ajona you said kaja to koro odaro fra light. Koro I balance gi this 20 gi kaka winje ni okonego be ni ji blame blame akoro timre en sa implementation. MCs ok implement project. Implementation itimo gi executive gina magtimo procurement. Gitimo procurement initial proposals mag projects mang'eny mosenendo. Don't they can decide not to do procurement. But tie mosenendo to pesa ne to nitiere. Pesa dog. Akiani winjo mokiwinje. County wa budget paper no is just a paper. Wa budget ki pesa maonge. So the moment moko tim project no, pesa no onge. Seja project bedo implemented, kwano no mano is a project. Kwano budget. Kagoro pesa moko romo dang pesa dog nade. Ina jaji wajan pesa dog nade, pesa kanya dog. Pesa mabiro county ka okromo. Okonya dog. To nego bedni mar national government ne kana no nego bedni na omedo mwayudo. To obuswa. To as we speak sani, national government ko golo pesa ne chane county ni o collapse. Oginya chulo kata gimura mora, oginya chulo mshahara. Ma isiri kata pesa mu collect okunyal run county. Kidhi Kiambu county. Ingenge manya samoro nyowan samoro supervision mathago wa most of them county ni. Kidhi Kiambu county. Negi choko chon 2.9 billion. Sani ka bana masani wa matangi, ncho temo benchmarking Kiambu. Sani choko 5.4 billion. 5.4 billion. Mangizo nigi nyalo chulo msara kendegi bag team development. Kok national government gipe? Omegi pesa. Wan ko gomiwa pesa. Kizumu podho. Jotich ok chul. Ok chul. Ngejiro ka mshahara maybe in 4 billion. Mshahara you collect 1 billion. Wacha collect 1.5. 1.5. Kigolo mshahara dongo. Dongo hizo ibero ku deficit mar mshahara kende. Ibero ku 2.5 deficit mar mshahara. Ngizo ni jogo kunyali chiye. Yatho kunyanya hospital, gumara maro kunyal team. To mamalo miuga billion adi. Gimoro 8.89. Tema bendo timo go dongro and all that. Ko iro kan 3/4 mar Nairobi ni en mshahara. Koro we penjane nitie gisane bende koro adong mana gi higa achiel to ji koro dhi yiero. Nitie gigo mabende ni promise jo railway award ne nyalo timo negi to koro samoro ok timo negi. In gi nade gi kinde gi japenj ando adiri makende. Gik mana promise ng'eny gi. Ase deliver. Idong mana gade kende. Asetemo kabisa. Ase deliver. Nikech kata na jojo kali ngiso gani jojo kali nikech jojo kali wan ga mudho. Throughout medo ka koro mosachiel to kata gari kasa mokelo garo kenya loso. Sani kidhi rube wagi ma jojo kali girube wan ya igora paka ng'eny jojo kali. Kidhi bibi ai piny mwalo ka titaya makelo. Kidhi kamoro grup moro nyataya titaya. Kidhi grup moro ni Utieno yo ni titaya. Kidhi grup moro Somalia ni titaya. Samo wuonra mogi ngita manyien sani. Kidhi grup moko mane tach gi ok tho chon. Miluongo mono tingo Zanzibar Tanganyika sani ta loso liel. Kidhi gor moriwo Nyuki ta liel. Kidhi Pambuta ne onge ta liel. Kidhi malo St. Paul ta liel. Kana munga junction gini sani kidhi Nyawita chiro ka ta no clear ka sani ta liel. So na watu nyaka health. Jua kali no do kelo dispensary. To nenti attention mara onge space. Mabena wacho. Cause I need dispensary moro watero Nyawita sani. Samo weni. Finishing dhi mbele. Ma moro igani ka pokuru mo yawe. Na wacho na waya bridge. Awaya mbita bridge. Ne okalre. Ene budget sani ka Nyasaye koyie contractor dhi tuno dhi rumo. Wandara moro manyuki to kujwa kali to Uhuru complex. Uhuru complex aja nitie kamoro kanyo ma KDP. Pi ma ing'en ma Uhuru complex ate donjo kalo kanyo. Ndara no mara moknya lose. Sani wakedo ni budget phase 1 6.5. Idhi lose 100 meters kedo ni kabro. Next budget oja kedo moro to atieki. Koro rombe noko gara gidi chiel. But so far
70% apano wasetimo. Osetimo. Kapok higa achiel orumo, kapok ka wadhi e yiero, dhido kama go ang'oma koro sane timo. Kachop yiero ma higa manyien, gima jo Raila wuodo onego ng'e ni koro ma watieko. Miloro go higa. Gima pok wadwelo ahinya kuome kabisa nikech ne wadwelo gi priorities and sports. Sports ema wasebedo kapok watimo ahinya nikech ne waneno ni kawo pesa 2 million wakete sport to tata onge kamoro. Uniform gidhi kwal. Kwa wamanyo kuma uniform bedo safe mondi kwa nyiewo uniform. Koro this year budget wadhi temo nwa jotuko ma wodo yudo uniform. Mina be matimo ohala moko be wamiyo kata na lights, CHPs mabe wuotho kuondegi nyamrerwa machon. Ing'eni ng'eny onge kata na torch onge ang'o gibe wadhi empower gi. Koro this financially ng'enyne wadhi timo mamodong' ma necessary nya but ng'enyne dhi bedo about gima japiny neno ma konye one to one. Erokamano maduong' ahinya. Iwacho ni dok e debe 2027. 2027 en kazi bila break. Kazi bila break. Iloko chama. Anja ODM. Anja ODM. Mano kichama madala waka. Ine ngi mari moro. Dogi un gi mane? Wana ODM. Mane? Mano ODM makachiel. Linda Gono wasegolo. Ang'ome no golo slogan ma Linda Ground. Wane ODM. No kelo confusion. Mane? Jomoko wacho Linda Wananchi, jomoko wacho Linda Ground. To gitegi ni ODM. Okoro no golo macha. Koro Linda wagolo te. Koro wing ma Linda Ground no segolo mare. Kara panjo Wananchi be dhi golo mare. Koro bedo ODM. Dungera ngata ne group. Ntie jomoko ne group, jomoko ne ntie Linda Ground, jomoko ne Linda Wananchi. Koro jo Linda Wananchi be pana koro gidhi golo Linda Wananchi mondo dogi ODM achiel. Chal ka gimo dhi riworu kamoro achiel. Ok no dhi riwore, waduogo mana kuma nche wantie. Donga sani wan go na TV ka. Kiwacho no na TV B go na TV. Dongo wagolo A gi B to bedo achiel. Bedo achiel. To bedo one. Koro udhi pingo sirikal. Ing'eni ing'e gima ji kia. Tinde wange go position. Tinde wan gi majority wing gi minority wing. Gima rachi wach. Onge kuma wacho ni kiwacho ni mafuta med. Tipingo sirikal. Donge ni mafuta medre. Ok en pingo sirikal. Ko wacho ni kata jopuonjo med mshahara kano ndiki jopuonj. En pingo sirikal ko sen reality. So nitie reality gi pingo sirikal. Koro an akadwa wuoye si pingo kata support. Odwa wuoye gima thago japiny. Sani fuelo medre warang ways wabunge wa gin mag bedo National Assembly. Girang ways mag nyalo konyo jopiny mondo fuelo dok piny. And I support that. Ok anyalo wacho ni nikech koro samoro wan broad base. Ni koro fuelo medre ke jabe fuel mondo abiga piko ka. Sani nego medre. Kama jabe 50% sani 100. So jite are suffering. To kiwache to gongiso ni pingo sirikal te wan duto wan sirikal. Tarik 31. Yes. Tarik 31 te jomonge Kisumu te jibiro Kisumu. To wan jo Kisumu orwako joma biro Kisumu te. Kirembe ground. Asubuhi na mapema. Wadhi chon. Jite meko ODM. Koro okawache Linda mora. ODM te. Uok Nairobi, Mombasa, Homa Bay, Siaya. Kamora. Wanjo Kisumu orwako welo. Bedo peaceful. Ngata. Oduoko dala wate. Mokijiso japiny rally no ang'oma japiny expect rally no. Japiny the expect kaka party leader marwa Dr. Burudinga. Ka utimo kota consultation with president. Nyalo ngisi wan to fuel gina nango. In the next few months fuel dok piny ko bedo nango. Economy maro ma Kisumu ang'oma wan go from national government. Loso mandache mag timango. Stima mathago wa kuonde mathogi lights gi. Wanda ibiro. Odhi ngisi wan to kuonde mage. Ana wona as a person na idumo wanda iba ngisi nyaka kuonde mane omewa lights. Kidhi kata malo from Kudho, bidhi nyaka malo St. Paul, wadwaro lights. Mamalo ka street lights. Wadu wakate obunga kama ko wango nyaka bidhi nyaka Nyawita. Bidhi koturte nwasende kone. Koro gibiro ngiso wa plans magengo gi this region. Badi be ngiso wa Nipes County koro gole from 415 maybe to 500 billion per year. Koro gibiro gik maber. Mugik. Gibiro ngiso kaka joganda mondo wariwre. Koro wagolo lenders. Obedi gimoro achiel. Koro obedi jo ODM wate. Aparo ni mani gima kelo. Party leader chal ka gimo se kao kore.
ingano kan spokesman of party leader e man. Party leader spokesman. Dong in jatelo to un jatelo makoro nyiso gi kose waoro koro nyiso ne to piny chalo nade. Gini thago japiny okaw kore yo mane. Okaw msimamo. Mane. Owacho nodok kao kom mar Siaya. Odhi defend kombe mar senator. Dong ka kano joluong aspirants. Ok wacho gima dhi kawo. Ino no wacho gima ok dhi kawo. Dong wang'e ni onyalo dhi kacha power sharing ne chalo nade. Power sharing mabende koro udwaro power ne. Owuoyo kodi ka minister mar sani mar security mar Kenya Murkomen ne senator makanye. Gina Elgeyo Marakwet. Don't know design ko dhi bedo minister. Koro pok wachopo kanye. Donge manyiso no konyal. Manyiso ni nyalo de laro deputy. Party leader marwa kwa ji usi negotiate. Ma udhi form team, unge fit team udhi form. Nikech e party kama mondo ibed presidential candidate nyaka ibed party leader. Manyiso ni Oburu automatic party leader marwa en monego bene ni candidate mar pre. Ka deputy president bene pod oyudo. Koro gima no temo wacho en ni ji teno dhi kaka aspirants. Ng'ato wacho mana kumo dhi chungi moyo. Koro sasa dongo lokre. Odhi kaka aspirant. Sasa lokre. Sasa lokre within 2 months mo nyalo lokre mo lokre ba masa moro buri makoro chung. Ruto koro lowe. So gimoro everything are possible. 2 term dhi nade sani. 2 term mar nga. Yo ngene kwa timo mixing. Kwa timo mixing wadhi ketho. Party leader nowacho nyoro. Before watik negotiation gi UDA wan mane broad based government. Chiema ginyiso wan wacho 2 term wabo wacho. To nyoro kaka nowuoyo notimo interview Ramogi TV. Ramogi nyoro pa Radio TV. No wacho ni sani pod oko wacho no wadhi kanye. Koro chiema party leader marumi wa direction. To wabo wacho mi wacho no. Masani okosir sirikal. Wane broad base, okongo sirikal, wane broad base, to broad base mawantie ni, iga pokurumo 5 years pokurumo. Adwa ne nyisa kapok wadhi e break, nyisna japiny ni to wach ma 2 term ni kara koro wayienge kanye. 2 term, according to me, wadhi wache ka waseti organization ba ji winjire. Ni koro kaka ODM party, wasayudo ma, joko kawo ma. Koro, wajo 2 term. Ka 2 term onge to wadonge 1 term. Ka 2 term onge, to waduogo pa support ODM. Ma party wa. Dongane wangi edosa mogwe ni Steve. Pod wadong wani ya mondo dhi election. So okinyalo wacho gima pok otimre. Wawuoye mana mantie ni sani. Ape jomage mane wero ga 2 term mheshimiwa yao. Wano ja 2 term. An kawuono interview mara ariyo asewacho mano. An 2 term anya wacho na mara. Na pok atieko tija mano miyo yo railways ward. Umeda muruke. Emi president be wacho. Naka sa kugik. Ya winya sa kugik. Ngana dhi chunge gike. Dhi chunge tie giki. Mondo kore kwago. Koro jo penyo will decide. Ani mo kadwa timo, okadwa impose gimoro kata slogan moro kuom japiny ma moka understand. Akeni winja. Kaka winja ne okidwa wacho to kichikia gima gino en. Yes. Koro chiema party leader mar osebedo piny kecho beno wacho no ko wacho be dhoge pek. Koro wan kode dhowa pek. Ka koro party leader ma dhoge pek, ayudo chuna no dhobed mayot. Manyiso ni wadhi e break mondi. Wabdhi e break mondi modh pi ka ng'wadugo nyakora mgwajuang' ponini kachagi penjo mora mora wan kade kachiel kod mheshimiwa. Wadhi bedo kode kane achiel kachiel ote magi Facebook page Onagi TV, TikTok Onagi TV, kate subscribe YouTube channel mara machuny Onagi TV. Wadogo bang' sama chuok. Ma en duond Onagi. Ma en duond Onagi. Luo kitwa gi timbewa, Luo nogo ngero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha chuny Onagi TV adundo jaluo.
wakimno chenro machalo kaka duond onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa kendo watwa kodgi kanyisowa ni to ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o ma bende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ma en duond Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716 520 294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Kamora mara mitira kautul makene marua kikende tilono mara rio tilo mogik ma podwan kande kachel koda Mheshimiwa Sammy Onyango man kacha MCA ma Railway Ward kendo go kod mbaka kandi chutho to mbotone kachel kod wechego mag ODM. Nowacho ni kwadoge tilono mara rio to adhi chako kachel kod somo ote magi nyakora mga juangan kande gilongo ni Huncho wacho ni ng'ata mosna ng'ata ma SGR mano MCA matiyo matek tuta. Kamano. Kamano akao. Akao ng'ise ni agwero kamano. Minyera ndiko so pingi ground. Ang'ama pingi ok nyandiko kamano. Ang'ama pingi ok mondo dhi ya kamano ng'ise ni wan kamoro achiel. Owacho ni anyisi ni tutam. Akao. Akao mara takao. Dungo ngana wacho mare. Mano tutam mari. Mano tutam mara. Mara akao. Ai to wan gi Mbadi Brian wacho ni tutam osirumo jidoke one time yote. Dumana kase wacho ni ngana dhi wacho gima notimo. Kaka Padilla be nowacho ni nyaka kose kagitieko dialogue gibo miwa direction ni either wane tu kata waonge nikech one to kwanya doke nikech one dong rumo kisasa for 5 years itieko one time so idhi mane next or ama iwerigo. Yeah. Eno kama wan gi ngore Eric Dimore wacho ni Tale Press nitiere Railway Award moro funyo Jerusalem kanyo ume mano ole kumbe publication Sami Tamari osiep hon lawino. Ero kamano tena kao Dimore be winjo gima wacho en to siasa mar okawo siasa okede chunye. Barabara ni siasa no ni ka ng'ato siasa onge to gima ok dhi mbele
gima nyaka dhi mbele, whether kata ku disagree or we agree, mano is politics. To en ma samoro mare chal ni ku disagree to disagree. Kata Padida nowacho ni siasa kaka kiki ng'ata toma kinyi nyalo dware. Koro wewe kanyo. Jeja Dero ne kandi karibu sana Rokacha Felix Oburu. Mbadi Brown wacho ni Mosna Mwesh. Eric Dimore wacho ni nyisna any development ma ing'eyo ma osetimo. Pan manisa wacho Eric Dimore wa nyis example odhi Jua Kali, odhi Otieno Yo Taliel, odhi Ramogi Taliel, odhi Somalia Taliel, odhi Zambia choni timu seru monego yaw, komo ae Uganda itimo renovation maricho, then confirm kaka gumriambo then penji. Nicholas Adem wacho ni in development Sami Onyango osetimo 7 out of 10. Eric Dimore an gi penjo madwaro penjo mheshimiwa. Prince Emeka Wood Nyaramba wacho ni Sami Sunday an kodi kirembe nyango makia pana buodha. Ero kamano Emeka mano ng'atwa ma entertainwa kendo en wuoyi motegno ahinya ma jathuma lich ahinya. Wacho ni mos ne PS Ng'isano wan kode. Mos na PS mondo molo Wuod Nyasumbi konyo maonge kiawa. Dongoro en goro wiyo wil. Anan Sami ugan PS. Wacho ni mos ne PS. Mos ne PS. Mos ne. Okumba Meru kacho ni goyo kura kumora mora kose mano yor menyo. Mano duoko ng'ate comment kanyo. Kaito wan gi director Daniel wacho ni mano Sami SGR. Oche tutam. Gana goyo kamano. Then wan ka gi ilongo ni Nyariro Dickson Junior ben wacho ni kandi Otale Press wacho ni Sami Onyango tutam. Railways Ward otiyo maber. Ero kamano Otale en jiranda kuma daki. Koro gik mwatimo beng'en Railways Ward en ward ma unique. Itiyo Jua Kali okinyal nindo Jua Kali. Koro nyaka idaka moro. Koro Otale jiranda kuma dakie. Gik matimo neno ka fulo. Koro ango samoro wardgi neno ka make watimre maber. Ma samoro ingo wardgi. Koro ago erokamano kuom tindi igo MCA ne ok ti. Awacho ok ago. Awacho samoro kuma intie koneno ka make atimre. To samoro more. Koro ago erokamano kuom support momiwa. Kula Sadembe no wacho na musikanyo koro mga jwang'ero kamano maduong' ahinya ne ka pod wan kande gi comments moro ka kapok wadhi mbele gi mheshimiwa. Ang'e ka wan gi comment moro ka ndi mondo kik wawe ng'ato oko ka ndie. Koro mga jwang' med kite mane chunyna gi TV. An ka gi Austin Ogelo wacho ni Sami pod inumu manade yawa. Ano Sami Ogelo. An ka gi ilongo ni Kennedy Otieno wacho ni Mosna mheshimiwa taya mandara makudho school ema mondo ong'inwa. Erokamano ino ka asewacho seche ka ne wawuoyo gi mjumbe mondo tache mano ketnwa gi jorirek mondo yawuoyi moko nodhi bo ng'ado wachego ne giliel. Koro mondo okonywa kendo mondo tachego ochak liel. Koro mano is a concern ma is genuine. And mosekawo action. Kendo ang'e ni mjumbe samoro botimonwa. Yes. In kaka railway MC ma railway ward. Iwinjo ka oganda kata mana jodak makanyo. Ino ka giwacho ni piny dhi kodgi nade. Giwacho ni economy to piny tek. Biashara okethre. Gik moko tek. Emiyo koro emiyo akwayo party mar ODM. Seche modhi negotiation to warange ways ma baba ng'ene baba Raila Amolo Odinga no fight ni rights ma jopiny kange mafuta moidho mogo medre ang'o timre nokonyowa ka. Koro pok lekni pok orumo nikech joma wegi pod nyalo timo gigo. Koro wadoka piny dwang'isgi ni wadog wa negotiate to negotiation mar obed namba achiel obed mar konyo jopiny. Kik obed mar jotelo no ng'ano kawo mane ng'ane kawo mane. Wadwaro ni obed ni stima mafuta dok piny, gik moko madok piny mondo economy obed maber. Nikech the economy kubedo maber to ok wabi mind ni ng'ano omed misa mar finance kata ng'ano omed misa mar energy. The moment ni pesa nitie, stima ni kamoro amora, wan bo tiyo atiya regardless. Koro negotiation number 1 agenda obed kaka economy marwa nyalo bedo maber, kaka yudhe wanyalo yudo tich. Ing'eni yudhe malawo wage ngelo wan ka ji onge tich. Koro girange avenue moro ma bende inyalo yudo tich mondo gibed absorbed. Ing'eni samoro ka gimitimo onge ahinya tiparo gik mang'eny. Keche ido ka bende jotelo suto josiasa ok nyal dhi kamoro mago campaign
ka bende ok ginyal golo gimoro nikech koro yudhegi obiro marach ma wacho ne part mar negotiation marwa gi UDA onego bed job creation mar youth. Ing'eni youth kaka sani koro ma modich min ko kae kado winjo mana ngana limori to ka nyalo biro nikech odich. To samoro yudo ka gima gitimo onge omiyo yudo ka gin available nikech gin available ni gima gitimo onge. Koro kwa kedo boy engage gi bedo busy ok be yudo gi really what be interior initiative mara ma yudhe mi chako negi kanyo mar neno negi ngima gi be olokore. Dong'en koro shida ma samoro timre ni wan mondo koro gimo nyalo timo ne jowa gin samoro kaka koro gik migero dhi mbele kaka koro samoro idwa ger bridge idwa kaka jo to moko bende musombo moyengo nyaka lwedo. But ng'ama nyalo kelo tieko tuoni kabisa en through national government. But national government besetemo nitie wan ga affordable moko be tie affordable to yudhe moko bokudwa tich matek be mano be challenge ma wan go udwa tich matek. An gi masetimo moko ni rotary be wan go mapuonjo ji tich rotary wasekawo nyithindo nyaka wadonj sani almost sani 600 mapuonjre los gini puonjre gedo suko tedo electrical itimo. Koro kata ko yudo tich kata ka samoro jo affordable dwaro di to en gi pepa to mano be wasetemo. But moko be nitie matama moko dwa anything dwaro ko winjo ni Steve ka to biro kanyo. But majority to nitie ma bende timo kamano. Koro matin gi ma samoro nja ema ketho majority mana matin gi. But majority ma youth mang'eny gin jok ma be gere timo gik gi. Emiyo kata giri nyota ma president okelo cha onego be no mede mang'eny mede numbers bed mang'eny mondo youth wagi obed self employed. Ora kana gi para ina marini to beda ma kata kimiye pesa moro ko kawo motino to chako kawo loan kinya na gimoro ina ko biro interview ka yudo gimoro YouTube ang'o ojima maber checho maber. Weche mag zoning cha oselogo pachu ko sechal nade zoning ang'wacho ni gik party wan gi party spokesperson party leader obo wacho ng'wech ma siasa ni otek Kisumu County otek kikete chunya ahinya. Gavana japiny dwa wacho ni to gavana chalo nade kodi wang'ni nyalo wacho ni to Kisumu County ng'ama nya kawe wang'ni kiko kura kawuono ni Orono ing'ama mheshimiwa nikech ing'eni wacho pach wach Dr. Rone manya kawe kwa kura kawuono ni reason being en mane osewuotho ose campaign ose engage piny is available kata MCs mo yiere gotiyo maber ing'etie county ka MPs moko mag MCs gi pogiromo nyaka ne yiere gi to wan Orono go almost like koduogo to Oromo pile ang'o matimre time wuod ni chal nade nyako penju koro consult a lot. Koro girena no ineno ka ng'ama consult a lot through leaders onyalo komiye county to onyalo so county maber. Ma senator to kutim kata consolation code senator ditanga o senator maro masani ni dongeni the last time monotimo kanyal paro but obotim ana wacho awuoye ni ng'ado go MP ni senator en overall but MP en ng'ama go machiegni mako biro weekend to ng'e gima otimre ward ni railways kaka wacho sani ni kudho nyaka kuja ong'ad lights ong'ad stima omany kaka onyalo manyo mondo ket cables go oliel. Koro senator ting'eni be onge location ma dang' wachara no nyalo timo gimoro. Koro kapok watieko nitie gimoro kandi ma bende kaka wacho ni Orone ma bende koro nyalo kawo position ma governor ma Kisumu County wach koro biro e ticketing ka kech ODM bende koro wacho ni gidhi ming'a ma bende japiny dwaro ino ka ticket ka nyalo kelo theko kose idhi time nade ticket an gima ng'eyo Steve ing'eno an kana chung kata jowa man ka ng'eyo nyalo mosime michung'ni in popular idhiro ticket nade to wanto na Nyasaye ong'eyo wawen jopiny to ne bed ni fear mek ticket go ne uso na bwanyeo dikoro kan MC mar Luis wan ng'ama ne tiyo no uso na fear ma bungisa ni nyaka governor ma tiyo ene moriembo ene dawa mar governor function me governor be ne muleme winjo koro in idhi luwo kanye idhi loyo mane ka kiro ticket mari but gima believe ni kin japiny meno ni to onge gimoro ma dhi thagi koro ji te dogeri japiny then kaka manjo mano yier chunge tiji tika nyalo mi ng'ato
Meta moro japiny no chun tiket no maduokni. Yes. Koro an anyako mana ni ji manya kura. Gima walu ma party leader ncho wacho ni ayanye maduok piny. Just convince Steve ko yera governor adhi timo ni ang'o gang'o. Then wacho ni ko kabire faction kata bire shoka. Tachako mana yanyo opponent nano okotima ng'o. Sijo tima ng'o mano wawerego. Then wadhi agenda mathago japiny. To an sure ni ka idhi agenda no. Ama real testimony ni japiny kan kodi to nyalo ticket miwacho no. Makoro luoro mora mora kik ng'ato bedgo. Kiusi ne fiero mano wachni. Fio okidag piny okidag fia. National politics kandie ji koro wuok kande ka bende koro manyo ker mopogore idwaro kacha jatend piny. Nyisna japiny kata janeno maneno chuna gi TV nini kaka Sami Nyango mano MCA matiyo Railway Ward pachien man madwaro piny. Do sama wuoni pod wana gi president. Iyiero kiny. Ngene kidwa chuna gi penjo mok tim sani. Penyo mi penjano ok tim sani ok yier kiny. Kata wan ma ina kada mekwage nyaka next year samoro wuoni rute president. Koro ka party omiwa ne igone kura idhi gone kura kaka dhi chopo. Ingo dhano betho. Kata baba ne wang'eyo ni unya mondi wachie. Kata baba nyako mon wang'eyo ni 2027 ne wadhi bedo kode kendo nodhi pango piny. Nyasaye bende nigi mpango ni. Kwa sama nya pango kaka Samka nadhi gochoni. To kinya be ka wuok kaka wuok e studio ni to kinyo na bende abe. Koro moko wen Nyasaye. Ka Nyasaye otero wachopo chieng'no. Wachopo ka no wach chieng'no. Igochone. Ono wachopo chieng'no ko kura to babo neno. To ang'ombe miyo macha to ne wacha direct ni an ema dhi ka adoke komba mar MCA 2027. Do na kasani to wache mara. Kaka sitiyo ni jo ward. Anatimo analyze meka gik masetimo. Ruto bebo timo meke. Koro kadwa timo analyze ni Ruto kama aonge. Okan pana marajo ma. Gimi neno kako otiyo. Ne? Ok otiyo nade? Kako otiyo. Dongo temo. Otemo. Kama samoro temo kaka samoro affordable house maji pingo ni. Sasa kirango face mar Kisumu ina ko loko. Kada sana na kalo head mall kacha. Ne wana meeting mar party kanya. Ino kaza ni mbele ni kanya okelo gorofa no neno maber. So mosetemo. Gima no chako maber ma paro no nego wabunge wage odego doge na ena bot sha. Sha ne ber kichako. But sani ki dhi samoro kaka Russia. To kosi deki chiedhi to samoro bill 80,000. Tijo ng'isi ne chul kada 30 ni 50 sha makava. Koro wabunge wage ne ong'en to ang'o mono timre on the way man chon sha ne chulo everything. Sani wane chul pesa. Koro karshaka to no chako maber. In fact no wen kare ji kana no register ji ni wacha rambe mar tuo watieko. To salo makoro wadoke sani. Kech ngado samoro bill 100,000 tingise no chul 50 o chul 50 cash. To kipenjo joka ng'isi ni no kana odonjo to no ko bedo recorded. Kipenjo ne ko bedo recorded to ere kaka part modo shauka. Koro nitie shida moro kaka koro Russia okaluor mar mention. Gino nitie kabisa. Koro bedo gi shida kanyo. To koro Russia no osebedo utere national government. Ng'ama nyalo wuoyo Russia en MP. Nyiso sing siasa private level. Ng'iya ne uru nang'o matimire Russia. Matinde ng'ato kodhi hospital kosechieth to gimoro moko to en osechulo SHA kaka dwaro up to date. To pesa moro medre. Koro samoro imiyo yudo ka gigo samoro miyo wacho mondo wawach gimi wacho no tek. Ki japiny be samoro kwa hospital tibecho na wach gimi dwa na wacha. Koro kose los magi do gagoro wacho yot. Na owinje kanyo. Owinjore kanyo. Gimi na wacha. Dongi wacho japiny owinjo kama entiere. Service gigite service delivery. Wang'eni kech wadwaro kada chiel kitimo. Ang'eno kenya timo kite. Asebide gino kenya timo kite. Osana se wona sikilo touchni. To ntinya kama moko mapok na matemo. But nti mini no mitimo bedo successful. Koro anano shani bendo bedo temo bedo successful. Kech piny ka apart from chiemo shida mar ariyo en tuo. Kech kiyieng to tuko makide hospital. Kidhi hospital tinyalo uso gik moko min gote. To president kana odonjo to no kelo SHA ni mondo wach mondo wauso gik moseloso ka. Koro rumo SHA dhi tieko. To kata moko donje iye ka ma pogi neno. Sani kidhi dispensary SHA chidhe nono. Whether isechulo kata poki chulo. So lazima iwar register. Ko dispensary ko transfer kata na district kanyo machida chakre. Kanyo machida chakre. Gima ichulo ang'o. Chon ne chulo te. Koro an SHA no kende ma ka giloso.
mang'en kwa meeting moro chieng' ma wantie kode mang'en iloso mar MCs gi president. I'll talk about SHA. Mar ariyo abo talk about empowerment mar kaka youth be nyalo bedo empowered, self empowerment. Kik obed abeda ni wanene mana samoro kuonde ka kende wadani nyaka Kisumo ka bende obiye. Kaka osimo gimoro maber kaka affordable wacho ni ber. Sani miyo ute waneno town losore maber. Mago ber. Koro Erokamano ka watieko nitiere gino mabende koro sani timore, wan gi tuo ma Ebola mabende piny ma Uganda no oging'o tong' margi gi DRC Congo. To jatend piny Amerika Trump gi Ruto wachore ni gidwa kelo jogo matuo tuo ma Ebola osemako piny Kenya ka. Oganda ma jo Kenya kande ywak ni gino ok en gima ber mar kawo joma tuo tikelo piny mar Kenya kane nikech nyalo kelo achiel ariyo adek. Pachi kaka jatelo inyalo wacho nang'o? Ikelo gi ni mondo chiedh kose otimre nade? Ikelo gi mondo gibed quarantine ka. Mano tamang sini gimitimo kote dwaro consultation. So kapok timo gimoro amora as a leader gibed gi consultation and public participation. Mondo gine to japiny wacho ng'e gini. Kesa moro nyalo bedo gima ber, samoro nyalo bedo gima rach, to japiny ma decide. Japiny nyalo kata wacho ni waloro studio ni, balora to ber. Koro duond japiny e gima important. Emane kala obedo go ndalo mang'eny ken machiegni gi japiny nikech en odhi nyaka kibira bo penjo wacho nang'o. Ka jogo ng'ise opposite emo dhigo. Koro gima odwa timo kote tata miwacho kote ang'o kote consultation and public participation is the key. Kokamano nyakora mga juang kamora mora michaka uthul makena maguniro kamano madunga nya kuom kete mane chunyo nagi TV adundo jaluo kana wachako kachiel kod moluor Sami Onyango man kacha MCA joano ka joneno wacho ni mano MCA matiyo. Kama kapok waloro wacho ni tuta kapok watieko Steve nitie gima dwa kwayo mapok imiya thuolo. 31st wan gi rally. Mwadhi bedo rally maduong' kabisa Kirembe. Wakwa johera wate make ODM obi e rally mondo bed peaceful. Ka ng'ado biro rally no mok berni kikibi. To kibiro tiwinj tiling. Kiki wuoge odi kata na samoro ibiro ni ng'ato dwa tiyo kodi ketho kir jomoko. An ga gi gima wacho ga ni an ko kadwari Steve ok inena giri. I keep away. Johero me ODM te ma Kenya mzima wawra ku Kirembe on 31st ubi in large numbers ibu support wa ubi une party leader maru umiu agenda maengo mondo ubende utene jopiny joma bedo pogre paro ngado kikiti kodi kisenye mutiyo kodi no samoro midhi hinyi to en kanyo onge kaka kata kumi pesa kakawa bire makikibi mane kwayo mara pesa do yeni kan samoro pesa ne ma ngado bendo mien mondo mi ngato koro ko mondo mi ngato pesa to kawa to kiyo joni biro to bia mondo lengi winyi gi miwacho to kikibi ngado godo mi kata pesa moro matin pesa onge pesa ma worth dhano munyalo wacho Steve onge pesa ma worth ngimani koro kakawa to kikibi nanora nan ka ngani wuoto samoro bia to ka kok berni to ilinga linga ti to ka kok berni ahinya tininde ot but jawdudo tete ke Kisumu County and Kenya's large ngany gi ginjo ODM gubire function owinj direction mar party leader mondo manya modhe ko mbele koro from there ene bubungisa kata koro kilimo ka next show tag abangena banyalo wacho 1 or 2 to until then abed kumantie abed kode kamano kama kako beno wacho no bedho ke pekno abedho la pek zaidi koso wacho one term tende ni okuyie gi sirikand William Ruto 2 term. Steve wacho mokiwinjo awacho ni William Ruto sirikand William Ruto wantie ODM as a broad based government kaka bano wacho ni pod wadhi nyaka 2027 to usire to samo wuoto wasire samo wantie ni e broad based do wan kode baba no wacho ni ka 2027 rumo to yodhi wuoyo koro marach baba koro onge koro buri mantie oburu beno wacho ni odhi mi direction kagise wuo wan kaka wan joma luwo buru kaka party leader ok wanyal kalo gima party leader wacho chal gi kanisa gin pastor to bishop wacho ni chiwo direction ok rikni te bishop wacho koro bishop mar siasa en oburu yes. Ne japicha mara Felix Omondi erokamano kaachiel kod wan bende kagi jokeo Price wan kandi kaachiel kod Maureen Okelo
Erokamano ne Medusa machendo ne iluongo ni Nelson Mandela Okori kuom tiyo matek mano ne iro gino achiel kachiel mano wuod Ofunyo Jerusalem dala maler. Kapok watieko to aneno kiwuotho ka gi members. Inyalo wacho nying gi. Members wuotho ka mang'eny, an gi Elvis, wan gi communication, an gi Maureen, ward manager, an gi jowa manoko go mabe wuotho kamoro achiel. Team Sami. Team Sami. Team kubwa. Team Sami, team kubwa. Yes. Team Sami kubwa. Team SGR. Yes. Karika gin two term malo kacha one term. Ito waketo. Ajana mwana ko marwa. Mwana ko maduong Team Sami Railways Ward. Railways Ward ema wa business. Modong wabo wacho ka yuse bedo piny. Koka many koram gajwang mane tai chono enan Steve James aka Nyakwanyoronyo wan Uritu Masani. Iwinjo kaka mheshimiwa wacho ni tarehe 31 orwaki mondo mi ubi rally kacha madhi timore Kirembe. Kokidwa tibedot to kichopo kacha kikigo koko mondo mi tim rally no ekwe maber kabisa. Koka mane rokamano kuom biro iluongo ni team SGR. Yes. Tutam. Kamano maduong' ahinya Uritu Masani. Erokamano. Ma en duond onagi.